Kamachielo ni Migao mar thieth e kaunti ma Homabay oyango ni ji abich oseyudi gi tuo mar MPOX chakre dwe mokalo. Mane jatuo mokwongo noyudi gi tuo e kaunti no. Jatend Migao mar thieth e sirikand kaunti no Grace Osewe wacho ni kuom ji 9 ma osepim bang' chich kodgi ni ginyalo bedo gi tuo mar MPOX, 5 kuomgi oseyud gi tuo ma kamano. Okoni kuom ji 5 go jotuo 2 ne osechango kendo ma odok pacho ka jotuo 2 to pod yudo thieth e osiptal maduong' ma Homabay. Tarik 19 ne wayudo jatuo manobiro referral ka nobedo referred koa Makongeni. Ne ng'at mane oa wuoth Kisii to ne opime tarik 21 ne wayudo duoko koa National Laboratories Nairobi ni en gi MPOX. Koa kanyo kendo ne wachako pimo ng'ato tarik 24 bo yudi ni nitie gi MPOX. Koro ka osechopo sani wasepimo ji 9 mane waparo ni nigi MPOX. Mago eko oseyud ni abich nigo, 4 ok nigo. Koro ji 4 gi 2 osechango mosegol, 2 pod ni osiptal ka, to 1 to nolal nokoduogo. Koro wawacho ni jopiny ni sani endi kaka koro ji wuotho mang'eny, ji bire jwa e rusa. Wada ni mondo gibed ka gitang' ni ka ging'iyo ka ng'ato nigi gwonyo ma opogre kata ka en gi liet mang'eny, fever, kata ka ng'ato nigi wich bar mang'eny, to mondo opime. Onyalo bire e osiptal, onyalo kata dhi nyarerwa to kele e osiptal.